Tok ng'ado otiko tuke mag CAF Confederations Cup, klab mar Nairobi United biro goyo okang' machielo e tukegi bang' riwruok matayo tuke adhula e pinje mag Afrika golo tuke mag grube ayanga kawuono. Nairobi United FC nitiere e grup mar B ka gibiro rakore kod klepe mag Azam FC mawuok e piny libamba ma Tanzania, klab mar AS Maniema kaachiel kod klab mar Wydad AC mawuok e piny mar Morocco. Grup A oting'o timbe kaka Osma, Joliba Bamako, OC Safi gi San Pedro, ka e grup mar C, CR Belouizdad, Stellenbosch FC, AS Oto gi Singida Black Stars omako grubno. Zamalek SC, Al Masry, Kaizer Chiefs kaachiel kod Zesco United nitiere e grup mar D.